Kawatieko weche matute kor gwenge gi Lakseche gi watieko kod county ma Homa Bay kama wayudo kanyo ne jopuonjre e kar tiegruok ma Mawego National Polytechnic e county ma Homa Bay ondiko ne jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo kabede gi kwayo mondo olosie tesend obila ma Mawego mabende nowang' tarik 3 mar dweni mar konyo e kedo gi weche njore mabende sani giwacho ni odwa jimbore mokale alworano. Tesend obila ma Mawego ne owang' chieng' tarik 3 mar dweni e kinde mabende noter ringre Albert Ojwang pacho kowuok e boma ma Nairobi ne ik mare dalagi e gweng' ma Kakoth kokwanyo location e sub county mar Achonyo East. Achije aboro mabende itudo kod ketho mar wang'o tesend obila no ma Mawego nchane omaki kendo ne ochwal gedo ma Kahawa e boma ma Nairobi kama bende ne gidagi ketho no. Jopuonjre ma Mawego National Polytechnic kokalo kuom jatendgi Ephraim Odhiambo owacho ni weche mag njore sani odwa jimbore mokalo e gwenge makono tok daro obila ma Mawego nyaka tesend obila ma Kendu Bay tok wang' tesend obila ma Mawego. Owacho ni thoth jopuonjre ma odak oko mar kar tiegruok no kale midhiero mathoth kaka monj kamoko bende koro oselalo simbegi kod mwandugi ne achije ma bende pok oyang malong'o e gwenge makono.